Maokanyo gin twak gi jokanya sekta mar arita ahinya to mago mantie alwora mar God Kenya Regional Commissioner Central Joshua Kanatha Muriungi kaachiel kod Regional Police Commander Geoffrey Maye ka giduto nyakoro Magajwang' giwacho ni arita ni kare kendo chenro mar yiero dhi mbele kalau. Pod waketo wang'wa kono wabro dok mondo wang'e ni tang'o matimore. Wadhi Kisumu wawinjie kotenre kod chenro ma kawuono mar ohala kod yiero. Jo Kisumu wachang'o. Achiel kachiel watudre gi jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Erokamano ahinya Lydia, achiel kachiel kwawuok e kaunti ma Kisumu kaendi, alwora ma KCC kata Jubilee Market kaendi geche mag aero mowuok machung' gi johala mopogore opogore. Wadwa ni wawinj ane pachgi ni to gin to ka ging'iyo Kenya wa kaendi kinde yiero weche ohala chalo nade, tudruok e kind ohala kod yiero ginyalo wacho ang'owa. Abro chako kodi mana mapi aneno ka in gi gigeni ma bende uso ka inyisa ni to kinde ma siasa ochuo chieng' ma campaign dhi nyime mochopo kinde yiero ohala chalo kodu nade ng'i kati chak gi nyingi. Wawa maki. An iluonga ni Millicent, ajo ohala ma soda maji. Sama kinde ma yiero chopo ma ji approach ombulu to uso dhi piny. Ohala tin, customers onge, inya wuotho gi gigero kinyi hata nyaka odhiambo. Gigi tuo kata ng'ama nyiewo onge. Koro kwayowa ni ka pesa nya flow maber piny kae to ohala nya dhi maber kodwa. Erokamano ahinya. Machiegni in inyalo wacho ng'o e tudruok manitie kind ohala kod yiero. Kinde ma yiero kayo siasa ochuo chieng' ohala chalo kodu nade kaka johala ma Kisumu? An karayo nyinga iluonga ni Jaredo Witi Ogonde. An jo ohala ma KCC Market kar kae. To koro chopo diere mo ohala mar yiero kamae. Ohala dok piny, customer waonge go tungni ng'eny, samatis jo vijendo ubiro gi lweny, wambwa ringo, ok wanyal tiyo malong'o, pesa onge kata mwadhi ge ot, wanyalo bero mwai, wanyalo chopo kaka chakoro kinya kodhiambo, kata gimi inyiewo go lunch tami, kata gimi tede nyithindo ot idhier. Koro wadhier ni to wane Kenya machal nade, kinde yiero mwachope mar higa mwantiere ni. Koro wan jo ohala wawinjo matek. Makata gima wakonyore go dierowa. Koro wakwayo ni pesa wuothe mondo gimoro kata ka ji wuotho tiwuotho butegno. Kata ka kodi wuoyo gi nyawadu tiwuoyo gi nyawadu ka in gi gimoro fuku. To kinyal wuoyo gi nyawadu tiyoge gi gimoro fuku. To ka samatis en ng'wech, samatis en gorruok. Koro wadhi ni sirkal en mar gorruok koso en mar ang'o. Wadwa ni pesa wuotho obed ofukni wa. Makata kwa wadhi chopo yiero ka dhi ombulu. Ta dhi ombulu ka yieng, olundo yieng, mbele no yieng. Adwoko erokamano. Machiegni ni nyalo wacho nang'o e tudruok mantie kind ohala kod yiero. Kinde yiero ohala chalo nade chungi kae? Erokamano, iluonga ni George Abok, an ja ohala ma Kisumu. Batame dong' awach ni diere mar yiero gi ohala ok bed ga maber ahinya ne jo ohala. Nikech iyudo ka wakati ma idwa tim yiero, ng'eny ji mang'eny moketo ga ohandgi kata maloso gigi moko ma gigero. Koro seche wakati mitimo yiero giendo ka gichungo weche mag gero gik ma gigerogo. Nikech ok ging'e matokeo mar yiero kaka dwaga dhi. Koro iyudo ka jo ohala most of them giyudo ga sida nikech koro ng'ama nyiewo gibedo ni onge. Jok makelo mwandu ma kuonde mamoko be koro luoro kelo mwandugi nikech samoro gin ni samoro ka okelo mwandugi no ng'ato kaka biro chule biro bedo matek. Koro giluoro mondo ka gikel mwandugi mondo gimiwa mondo watim godo biashara. Nyalo kwayo sirikal ang'o kinde ni ma bende uwacho ni pesa ok wuothe ofuke okane nikech campaigns koso nade? In fact mano gima timre ni diere mag yiero sirikal kano ga pesa. To gikano pesa mar campaign. Kata waneno mana gima timore gima timore Alkolau kumitime yiero. Sayudo ka sirikal okawo gik mang'eny, pesa mang'eny tero ne joga ka mondo giyud godo vote makono. Koro ka wan jo ohala yudo ka koro gik manyalo konyo malich onge. Koro sirikal kano pesa mana sama ji dhi e yiero. Koro sama gikano mapok otim yiero ne yudo ka jo ohala hinyore nikech koro pesa onge. Koro mae momiyo wakwayo sirikal ni kaber to onego bed ni giketo pesa mondo pesa okony jo ohala. Nikech sama wan kaka jo ohala no seche mwauso ka ne kombo konyo jowa moko manchien. Koro wakwayo sirikal mondo pesa onego bed ofuke dhano kila mara. Ok ni mana ni sama wasa campaign nitie to pesa onge. To wakati ma koro giseyudo telo to koro pesa nitiere. Koro wakwayo ni onego bed ni sirikal oket pesa e lwet jo ohala mondo jo ohala odhi mbele gi tich. Mane gima dakwayo kamano. Erokamano ahinya. Machiegni ni nyalo wacho ang'o aneno ka in go andi moro ka kinde yiero chalo ga nade kinde campaign kata kinde siasa mangima. An jo ohala. An jo ohala kendo asebedo katimo ohala higni mang'eny. Nachako ohala higa 89
nyaka kawuono seche gi ohala tindo lokore. Ohala mosedhi gi siasa ok nyal dhi nyime. Gimomiyo ok nyal dhi nyime nikech oganda mang'eny lawo mana kuma pesa jo siasa nitie. Kunde mag ringo ka gidhiye to wan joma timo ohand gi binafsi mochung' kar kaende ok inyal yudo konyruok nikech ka ok inyal ring idhi ir jo siasa to kata gima inyalo yudo onge. E seche mwawuoyo sama chal kama, Kenya ma wantie ok en Kenya mane nitie chon cha. Kenya olokore kaluwore gi joma telonwa. Joma telonwa gin joma dwaro mana joma luwo bang'i seche duto luwo bang'i mondo mi ging'ere ka ji luwo bang'i. To mondo dhi ir johala matimo ohala mondo ging'i ni johala matimo ohala to nitie kar kende. Mondo itim maber en nyaka iwuoth minon johala kuonde mantie. To kiluongo johala ni mondo mi gogo rali mondo iwuo kodgi kuonde mar rali, mano ok iluwo johala. Miyo wan gi chandruok. Wan wanyalo wacho ni sani kata ka koro ing'iyo piny sani, piny oridore ma ng'ato ok nyal, kata ka kinyalo chiemo nyalo tami, kata ka kinyalo tero nyathini sikul nyalo bedo matek. Kendo yiero rochonu ga wala generally. Koro yiero rochonu ga wala generally. Yiero ok nyal dhi go hal maber kanyo achiel, nikech ji luom na kuma yiero nitie. Koro pogore go ohala, to johala en ng'ama bed kare mar tich. To jasiasa to en ng'at mar wuoth, nikech kata sani king'iyo ka jogi obiro ka, gavana wabunge wagi kobiro ka, to gibiro ni gibiro gi pesa, to joma dwaro pesa go gin mana yudhe maluwo bang'i. To koro in jo ohala, ang' nilu bang'i nade to in jo ohala, koro iyudo ka piny tek. Kamano machiegni minyalo wacho aneno ka idiedo nyawandi moro njugu moro kanyo. Yiero rocho koso miyo ohala dhi maber. Seche ma nyinga Dorcas Akali, seche ma yiero dhi mbele kama waneno ga matek kaka ohala tek gi jo ohala. Ok wane maber, yuto koro ni piny. Kata sani njugu mating'e wiya ni nyaka nabi kapok ayawo kata tich. Manyiso ni ohala tek. Ohala tek, sirikal mondo okonywa. Erokamano. Erokamano. Anawacho mang'eny ok anyal wacho mang'eny ahinya. Manyalo wacho ni inyalo pimo yiero go ohala nade? Ohala dhi ga maber koso odhi ga piny? Ohala dhi piny kuom joma kawaida. To odhi malo kwa wadosi. Ielewa? Koro anyhow otimore for long time. Koro sani gima wacho niya, Nyasaye okonyo akonya nikech koro ok nyal konyowa, Nyasaye okonyo akonya. Okay, an iluonga ni Michael Tyson. Kan kaka jakisumo kaendi gima kwayo ni e wach yiero ma wadhiye. Agombo ni mondo sirikal ma wan godo ni obed kong'e ni sani gik matimo opogore. Ohala gi campaign mag timo mag sirikal, wadani gige sirikal odhi kaka sirikal. Sama watimo gigi eki ohandwa nyaka dhi mbele. To ohala ni ok wanyal keto siasa iye nikech wadwa ni gik ma utimo gi kaka jogige jo siasa. Wadwa ni siasa pesa mugolo gi obeni konyo ji. Skunde dwaro pesa, osiptende dwaro pesa, gigo ohala go wan gi ok wadwar. Wan wadwa ni ohala ogore kaka ohala kendo pesa obed ni flow. To kik bedi yiero be kab ji yiero to bi ira kidwa na yieri to ayieri mana kaluwore gi mitimo nikech tiji makare ne mwadwaro momiyo yieri. Pero kamana nyaka tieko jaduong' kikuonga, jaduong' kinde ohala gi kinde yiero chalo ga nade? Ohala dok piny soli maber wamakni? Ng'ia kacha. Kwa makni. Wewe jaduong' huo. Sisi tumechoka na wanasiasa ambayo wanatudanganya. Okwahero jo siasa mawuondowa kinde duto. Kinde wala gi kinde yiero chalo ga nade? Ohala ber koso dhi piny? Wawa makni jaduong'. Ohala ok tim maber ahinya. To wayudo matin mwakonyorego. Erokamano ahinya. Mana kamano Lydia, mago moko kuom paro mopogore ma isewinjo kowuok kuom johala ma Kisumu. Ka thothgi ywak ni kinde mag siasa kata kinde ma yiero kayo kaka sani ma wageto bedo gi yiero higa manyien dwe mar 8, giyango ni ohala ok dhi negi ga maber. Ka giwacho ni pesa ok tunde ofuku japiny machal ka gima jo siasa gi sani e kinde ni
okano pesa magirito timogo kampen motelo ne yiero mabiro dwe mar 8 higa 2027. Kionge penjo moro amora ta duokoni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma kawuono wan gode mbako romo motenore kod seche ma bende yiero chuo chieng' ol kalao bende watwake weche mag yiero kod wala. Lydia, kionge penjo an kuomi. Erokamano Millicent Adhiambo, achiel kachiel